Machigni Nyakwara Mogijuang, ma en siwinde marwala, ma se wanda mar tuke Nyakwara Mogijuang, kama menyo ni tuke motimore weekend mangima, kendo sani wayudo thuolo mano mar rango gik mopogore opogore mobedo kae katimore konde mag piny Kenya kod mago bende matimore pinje maoko. Okinyi ma kawuono kantiere kodi kar kae obedo odiochieng' makare ahinya, wacho ni johera mag rally kata mag nyamburko chon moko naneno kantiere Nyalenda ka ikalo ndara madhi Dunga, chon en Rough Road mikalo kacha Impala Park tikalo Dunga Street to buru dhuolore malo maka ng'we ma langa moko bende timore Ochiga Kibos kama nitie ka Nyakwara Mogijuang langa kata kirango gi Nyakwara Mogijuang gitiere kae, kendo obedo weekend mar chieng' tich abich kanyo oganda ka wuok ng'wech nochomo Naivasha. Nyakwara Mogijuang joma tindo wacho Naivasha to nochal nade e kindego bende piny Kenya ka tuke ogo lig mar piny Kenya, mano lig mar adhula maduong' ma pacho kae. Gor Mahia oyudo loch mar kind tim mamoko ma bende ne ogocho lig ma Ingereza. Nyakwara Mogijuang bende loch ne oneno ne timbe madongo, timbe madito bende notemo yudo loch margi. Machiegni e chenro ma kawuono. Maen siwanda mar tuke wachako kan gi wela dek amigi thuolo mar mondo migi konwa ni weekend margi obedo yo machal nade, momoro gi moko moro gi achiel kachiel. Achaka kod Steven Otunga. Awre kino machiegni jo Panthers chal nade, weekend ni obedo machal nade. Mar bibi ok wadalose kawuono. Mar bibi aboko nu chiko mabo wache kata kamano machiegni ura Steve achako kod ero kamano Cleo. Mora ahinya asebedo mabor matin but sana aseduogo. Aduogo gi tinde na ariyo tegno chutho. Weekend nyaonge gi mpira koro nyomi athuolo adhi aneno mag jomoko kanyo gore. Abiro gi weche mang'eny. Ang'ana wasi sawa. Mage gi kanyo ka bende koda TM Willis Odembe. Ibo gi weche mathoth. Anto kan gi weche mathoth ahinya Cleo nikech wik osegweno bedo na maber weche mag tuke nywadhi maber kamoro amora. Arsenal koni, Gor Mahia bende koni. Gima nyok odhi na maber en ni nyoro jatukwa ma nini nyohinyre Sili, kendo I hope no bro injury ok serious, lakini nyane koting'e gi ambulance kitero hospital. Koro mane gima nyane no kanyo omora ahinya but wan maber. Arwako Nyakwara Mogijuang kamoro amora gintiere twak mar siwandha mar tuke to gi jo Assembly Republic to gi jo Kisumu Kanyawegi kanena. Pero kamana ahinya Nyakwara Mogijuang bende mos makende ne Sili Sylvester Weno ben mano youth mano youth Kisumu kacha wacho ni weche thoth ahinya wakwayo ni quick recovery chang mapiyo kendo duoge e pap, kendo mano bende ang'eno wabotwake mathoth ahinya ka warango tielo mar ariyo matwaka kwa penjo kanyo ni partnership machien mano wacho kacha niero kae Frank nyaka sani ok adhi maber gi Sili. Ipo kodhi no partnership machielo kantiere kar kacha to dhi miwa duoko machal nade ang' warange kanyo Nyakwara Mogijuang nikech magi injury to wakiaga sama gibiro kendo gibiro apoya. An ka kod TM Kennedy Ochola inade anti maber Cleo. Ongolo kuma Nyasaye kamano kuom dichiemo kawuono. Patato kan maber ahinya Cleo. Dala kucho makalda kucho muoch dala wa gimono neno mano yomo early 60s Yesu ni dala go jinya tike omarat but gima nyalo wacho ne jo dala jo nyatike ni security en gimo bedo devolve and local arrangement. Sirkal biro mana gi enforcement to maintain law and order ma uketo. Koro kuseweyo jo maundu mo take charge. Koro sirkal to kabiro to biro gi okobi raia, obiro gi trained soldiers ma indication is very clear ni go gima ngima. Koro chien kacha weche kosebedo maber nyatike sub county. Leader pod ni wheelchair, nyathingo be negi kaso ya wuoch. Ok ang'eyo ni gomo masani nyithindo go kelen gomo man. Wan ndalo man wagomo higni tek kochak ma wakuchwa ka kwayogo kura. From time of memorial pok nwa dhi mwa invade police station. Matinde ji dhi nyaka police station ok ang'e ne en version mane mabiro. Wero ane gima nyaka kwedi of the highest order. Seche migomo to wan gi boundaries. Gima mara kitimo to nitie kamigiki kamichako. Ok nyadhi beyond michaki tim gimoro. Nyati mungo bela lakini essence mari nyalo bedo marach. Ko nyatike
GSU okonge ng'ato en kopo ni winjo ni pod gin area to keep off joga ni dala kanyo sekondo gini keep off nyatike nyaka chieng police mondo ku apan ku duogo to census mondo ngi kech keto wan kaka an ng'ama expert in security matters kikombo kinyal kwal kati bagi bundi edi nikech en local arrangement idonjo ni dasa yudi to kati beni bedo amdo chalo nade koro sirikal biro to maintain order maseketo ko kamano da ngin ko doke wang nyatike andago mo sana jok manyo casualties man kadi ko kamano to nyo an gi game kendo sani to my friend nyayudo red dakika mawe first half but nyawito chances but giko ni nyaage to one tena tumaini umoja and sani go ya youth my friend aparo ni kadhi yueyo to kadhi yueyo adago friendly moko malong nona go friendly gi Yanga youth tago friendly gi Manchester youth tago friendly gi Arsenal youth bena ngeyo ni kama ntien abiro ngendo achiko kanye ya sababu kwa thuolo kanyalo go leagues moko ma Kenya ka to go youth so ingo Ekora unajua nimeshijo kama moko miwacho ni deta mipimo kama gintiere to weche githoth ahinya wacho kanyo mar obila oparona nitie jalweny moro kanyo mane jomoko bukre ohinyo kata omonjo mama bonde dalenda gi Manyata jino konendo joka rotho kiwacho ka rotho Kisumo gino timore Kisumo inyalawi kendo wana watene yo sande poro dhi mbele dong awas ko sekalo wanawa to awas podile pale na chiel to ka 6 hours nyakora mboga jwang engwech makamano nitie jok mano tiyo gi weekend ka riembo nyamburko kendo gikalo e chuodho mapek ahinya jafwambo marwa e weche mag tuke James Opondo japicha olosonwa sigana machalo kada cha kode ni mar kae en ngwegi mago maga WRC osipa moro kano wacho WRC ni anagango enga William Ruto competition en World Rally Championship jokora kamiti kar kae wadarangane kaka tuke gino bedo weekend jatend pike chopo kar kata gisingo mabende ne ochiwo achiel kachiel wawinjane kar kae kaka ne tuke gi bedo of this year's Safari Rally Kenya, taking their first WRC win. Representing Toyota, it is Taki Katsuta and Aaron Johnson. Takamoto Katusa mawuok e piny mar Japan obedo jaloch e piem mag WRC Safari Rally tok tieke thuolo mokwongo kendo ndiko historia kaka dereba mar ariyo mawuok e piny mar Japan yudo loch e tuke mag Safari Rally ka mokwongo ne en Kanjiro Shinazuka manoyudo loch makamano e higa mar 1992. Adrien Faumax mawuok e piny mar France kendo riembo ne tim mar Hyundai notieke thuolo mar ariyo nyiriri 27.4 tok Takamoto. Telo mahiga ni obedo mapek ne derepe mathoth tok koth ketho paya gino mano miyo derepe mathoth rem tieko piem. We had so many difficulties on the moments. Aaron had very hard to walk with me, and team was always believing in me, even I'm failing all the time. So yeah, thanks to the whole team. Finally here because of them. Kanuwo e kinde mano chiwo mich ne jolod jatend piny Kenya William Ruto puoyo kang' mamalo mane obagi piem gi kosingo ni higa manyien sirikal biro chiwo thuolo ne kembe mag ji giwegi mondo ket omenda e piem gi gino ma ineno kaka okang' mar chiwo thuolo ne kembe mathoth nywako lwedo kendo yudo nweng'o. Want to congratulate the private sector for stepping up as patriots and citizens and partners with the government of Kenya to assume the responsibility of hosting this event, managing this event, and promoting this event and financing this event. To the private sector, that is true patriotism. Ruto bende puoyo Kenya kuom bago piem gi kuom higni mathoth ranyisi ni Kenya nigi mbi mar bago tuke madongo. En wach mane osir lwedo gi jatend migawo mar tuke Salim Vuria mabende ne olero kaka tuke gi oseyudo ji mathoth ranyisi ni Kenya nyalo. These events demonstrate that Kenya is more than capable of hosting world-class competitions and that our country remains a welcoming destination
for the world. Beyond the spectacle, every such event, such as Safari Rally, have a profound impact on our economy. This year we have had more numbers, and therefore this WRC Safari Rally has grown to be more spectacular. And in this WRC, we have said the wait is over. Ne jogo mabiro yuoro piem gi higa manyien, chenro mag wuoth biro bedo mayot tok jatend piny singo ne johera mag tukegi ni apaya maduong' mar Ironi biro tieki kapok tukegi chakore. Ma en singo mane okelo fungruok ne johera mag Safari Rally ma osebedo gi pek nikech dhungruok mag geche e kinde mag dhi Naivasha. I just want to assure you that this is the last year where we are going to have jams on the road between Nakuru and Nairobi. By next year, we will have completed the dualling of the Nairobi-Nakuru highway, and you will find your way to Naivasha much more easily. Derepe ma Kenya ne oyudo ka piem pek miwuoro ka jaloch nyadiriyo piem mag pinje Afrika Karan Patel notike e thuolo mar abiriyo kidieny ma piny mar WRC2 e kinde ma Akif Virani notike thuolo mar aboro. James Opondo, Ramogi TV. Mana ko yo kata piny dumburu kendo en mano buru mikelo kacha kod geche go mago maga Safari Rally nyakoro mo joangi ntiere kar kacha kendo githotha ahinya nacha kod ka Steven Otunga kendo achiel kachiel gino manya bedo ka kwaneno iwacho ni mit mara Safari Rally en pek mano mara terrain mabende bedo kacha ka girenge mokwongo kit chuodho mantie kacha kadhe kakikadhe kod gik mathoth mapontiere kar kacha irange yo machal nade mokwongo gi paro mokwongo miyo. Okay, Cleo Safari Rally en ga gima nyiso ga lony ariyo. Lony mokwongo en mar derepe. Lony mar ariyo en kiwango mar geche miloso. King'iyo joma piem ga ng'enyne gin ga kembe maloso geche, iyudo ka Toyota, Hyundai, ema ng'enyne Subaru, ema ng'enyne tiga piem mar Safari Rally. Girgi time kuma yo ok ber ahinya mondo mi sama jogi piem kiko bed ni en piem mayot. Omigi drive ka tich matek kigo kona kiriembo kuma bugni nitiere kuma chuodho nitie kuma buru ng'enye. And gini en tugo. To tugo moro amora nigi mitne. Mitugo ni en niya sama jogi tugo sama giriembo ni iwinjo ka giriembo speed mamalo no nyiso lony moro ma ng'ato ni godo. Emomiyo ineno ka gin king'iyo geche go te ne joma neno gi iyudo ka gin mag driver ariyo. Nitie driver moro ma en onyiso ng'ani lai monego bed noluwo. Karo nitiere moro ma noriembo kendo riembo gari no e speed madwarore mondo mi nikech nitie sabe mosednegi. Mane mit gino. En gima mit ahinya kwa nene kwa winje kata ka ne jogo mantiere manyochope moneno gima timore o gima tugo mamit kabisa. Rokamana ahinya Otunga Odembe irango kata kada no olosi gima jatend piny wacho kan mae safari mogik mijo kanyo kadhi bedo katimre ko wacho ni dhugruok ma nyamburko ka kik bedi mokwongo tuke makamagi wacho ni Kenya osenyiso lony mar bago tuke machalo kamagi mawuok e pinje maoko. Erokamano ahinya Cleo, aparo ni en gima bugo maber kabisa e wach mandara no. To Cleo wach Safari Rally ni anyalo paro chon oneno Joginda Singh, chako neno Patrick Njiru, chako neno Ian Duncan, chako neno Anwar. To Cleo neno wach mar Safari Rally ni okelo gimoro kama kembe mag nyamburko iluongo ni marketing. Matiende ni kirango Safari Rally ni en momino no kadhano no donje e gari makaka Subaru. Eno ka ji noero Subaru kabisa nikech en mano chon en no top. Ayo ji ochako dhi kendo iluongo ni Mitsubishi CK2. Bende ne timo maber kabisa. Then gi Toyota. Koro yudo ka sani nyaneno ka sani Toyota manyano ka ni mbele to gi iluongo nango Skoda. Skoda ngini en gari moro machon. Koro mana ka kiwinjo ka Mr. Ostrungo wacho ni gini onyiso ji bende speciality mari, yani ija riembo inyalo riembo na then jomoloso gari nikech gari nilose yo makata iye kine nitiere roll cage e iye kacha
Matiende roll cage no samokete ni kapo ni kati nyalo bedo ni luar to nini nyalo chalo nade, driver nyalo chalo nade to gi gine mare gi navigator mare. Koro mago gin gik ma irango kabisa, lakini gimo mokwongo tik en mokwongo ni gitimo marketing mag geche gin. Geche ibro ka gari masani otimo maber ka Toyota no. Ibro yudo ka kata na kidonjo sani kore market ibo nono ka kuro ji dwaro. To mane yudo ka miyo Toyota gi Subaru no biro gi mileage then iluwo gi Mitsubishi nikech kalore gi mane ne gitimo. Koro en gima ber kabisa. En ni Cleo gima tinde obago wagodo ni oko dhi e piny chon aneno nyaka asembo wakacha no kalo kuwuok Uyoma kod chamo Ndori, but hapa ni nderni kaka nolosi go nikech en gima idwa ni ringo kama rach e kirango study mari kaka inyalo fly, kaka inyalo nyono break, kaka inyalo go kona. Kech wan chon wuok ka ino kiwuok ka go kinyi seche moko wuok kata na go kinyi sa 12 Safari Rally kalo en kalo ngwech but sani koro ng'eni ng'eny nderni kaka nyuka nyao county government donji ng'eny gi koro gin lam. Koro yudo ka mana kuonde to en idware ni ringo kuonde ma richo gi. Ing'eni kirango kata nini mar Kenya kani yudo ka noluore mana gi Dakar ma beto ingele kirango kaka mpangilio mare kata kaka olose di kaka gitimore yudo ka Dakar ma bet ni malo, but mar Kenya ni osebedo maber kabisa nikech jok mosegolo ji maber to kendo Cleo ing'eni gima neno ka gini ber ko sana gimomiyo no ber gi locals nikech nanyalo neno ka ndalo Patrick Njiru cha yudo ka nokawo nyaka technicians ma Kenya ka odhi otero Japan kucha dhi akwaya idea mopogore dhi yudo gik mopogore Joseph na mako manokawo ka endi modhi Japan. Koro kiduogo to yudo ka in gi nini moro, yudo ka in gi ideas moko mo e weche mag gari. Koro mane berne. Koro sani en mana ni then ineno ka ntiere bende Kenyan born iluongo ni Ian Duncan. Bende yudo ka gimo gitimo bila nikech Cleo gini mondo mi bed ng'at manyalo wuotho gi rally ni kech nitie gik mang'eny sana magitiyo godo. Chuni ni nyaka idhi loka ma kapo ni en kambi mar gini mar Toyota tideri nyaka loka kucha midhi som gima Toyota en gik madwarre. Koro kiduoka en Subaru the same, ka en Mitsubishi the same. Koro iyudo ka idhi akwaya techniques moko ma kiduogo Kenya ka tinyalo konyo kata oganda mantiere kani. Kamano Ochola ang'eni isebedo kiloso ga weche mago mag kelo corporates kata kembe mag ji giwegi e chenro machalo kama. Jatend piny wacho ni piem mabiro mar WRC madhi bedo wacho ni odhi bedo ka welo sir ka wuok kuom kembe mag ji giwegi, riwruoge mamoko ma bende Uganda osebedo kacha kaluwo kuom machiegni ahinya. En okang' moro monego bed ni birango tike bende sectors mamoko bende. Aparo ni Cleo kaka wacho ga pile ni sports gi gin essence mari maduong' en ni mondo jog thuolo mag ohala nikech ing'eni piny nyaka dongre nitie jok ma business ma gitim. Kose jopo chwendi gi timore to ji yudo kaka ginyalo yudo pesa fukegi. Gima sirikal owinjo timo ni giwe thuolo ne corporates mondo take charge. Aparo ni we are late. Wanda miya ko ni change is good as a rest. Lokruok manyo kelo sani sirikal masani ni neno ko biro gi essence mopogore mar ng'eyo ni nitie kama owinjo ni corporate donje to nitie kama sirikal donje. Nikech sirikal tije en ng'iyo ni to chike mokete piny be corporates go tiyo. Then ing'iyo kaka idwoko 30% ka idwoko ne back to community. Kora bani so far so good gi approach manyo kama president nyo chake no kama okete. Winjo ko ochiwo singo kanyo ni ka poko chopo sama kama higa manyien to ka yocha oseketi jomondo johera kech tugo ka tugo nitie kaka johera ne nitie to johera go ujube ne miyo gi access chopo kacha chon to ka as much as Safari Rally ni be dhi mbele oko ujube ni jomoko be mane ni tije gi mopogore masa mone dhi aliande gi moro sa mo dhi party gi moro be ko chaki bede jam ni ke Safari Rally dhi mbele ujube ni Safari Rally cha ilu thuolo manene gi cha e kama uyanga ngama ne dhi dala cha be dhi dala kama uyanga ko ongi ngama gongana gi ng'ato nikech infrastructure suketu maber ma support both parties jok madhi dala matiyo gi yo inidi gi duol jok madhi Safari Rally nitie gima nyalo kwayo ni gino ujube no bedo devolve nikech aparo ni reserve kucho kata nyatike wa kucho politie thuolo inyalo tere gik makamagi kato bed devolve wanene Naivasa ochako dwa nene nyatike wa kucho ochako tere ode kod godembe kocha aparo ni kwa nyatimo kamano to nitie gik ma ji biro ng'eyo mang'eny tie land jomoko penjo ni ang'o miyo wasunge mantie kata London Marathon bedo ga chuny London waje ng'en ko subuye doga pod wan ma dominate ko nitie e piny ka gik moro sepogi ti jok ma mung'eni ma kai kama gintie wan nyalo participate
lakini winners wangeni emomiyo kata sani kadang wadhi mana kanyo marathon yudo kapod wan more dominance koro miyo win bedo ni wasungu nti kata jowa be ni kanyo ka gitiko namba 8 gitiko namba 7 to nyiso ni gin gi launch tango miyo gin mbele wa matini gigi kaka wacho wan jok badil wan nacha talent gigi winjo bedo wachako gi chon to ji chako riembo chon sani wan gi CBC I would like ni ka ber to be ni wachak puonjo nyithindo ga Salias PP1 PP2 gichak mako gi ka grade 10 to kai driver wasengene driver mwase miye wasemiye jo Toyota ka jo ba wasengene kai kama chiko as early as possible kapodo giochi mang'eny podonge wiye to dhi wana kanyo on that line abe gone babo ero kamano nkichan na yudo opportunity mambole so gra nange apada ngi pokonyuoli nwana no ka wabedhi mambole so gra on Sunday to wabede start mambalo ka cheno ka to no biro to go ila dan kan ringo ni igipati go ringo ni wa to anene koro poda bogone babo ero kamano ayudo opportunity na ne na chako ne at that age kwa hivyo sika kanu wachako na that age tabedo ge interest to CBC nenti sika ticha teri ka ticha ko team ko identify those mangati nyalo team those competence John to the ge line no they makangi ko ke kamano yokora mo jo ngageni agoni yasero kamana nyasamane oloso ko acho ni poko nyoli no kinena no kineo de no wuoyo gi otunga no wuoyo gi otunga yandan kana no Kisumu do agoni kata ngwej makalo dunga ka mabiro mambole ukato makondara machika kaka magintiere iro dulore nyakora mo jo no wuoyo gi jogi wala ko ka ntie ka ngamane poko nyol sano binya mana kono wa inyalo mana lo achel ka chel sani ko kango biro na Evasha kendo ramo gi civi kelo nige ido zolo mano marange mano ka jaten piny Kenya no dialo ngwe tuke makama kata piem mageche go mago mag WRC mano urumo odichingno manyoro wadano lok changa nyakura mojora ne league mapacho kae darango duoko manyoro ahinya kanyo mano kama ngwarango bende kama kogalo bende koro ochunge e tebo ma nyaka sani mathoto bedo kako otimore nyakura moke jwang kasani wadarangane kit gonde mano donjo duche manyoro kane Gor Mahia gocho koda Ulinzi mano kane gintiere Ulinzi complex mano gol mokuongo kaeto gonde go koro bira ka donjo jok mano neno utuke go nyoro no gomba ginya chopo kacha James opodo wacho bani pokede wanena gi kawatiek nyakura moke jwang mane kane intiere ka Gor Mahia ne omuojo Ulinzi mano odiochieng' no manyoro achiel kachiel mano kama ntia yani kanyo kocha oloso bange to nyawinjane hatimaye anafunga imekuwa ni muda sana Patrick Sombe Kanjum anauzwa Kogalo ligi kuu msimu huu kazi kubwa yake Sharif finishing yake Patrick Sombe pasi tamu kabisa anairusha ndefu Kapen Esombe Sharif ni show yake Sharif Musa Sirengo Ramadhan sio kwamba amefunga Ramadhan tu lakini anawafunga tena Ulinzi Stars amenyanyuka Patroneli Udawalo shot najazwa ndani Edward Odhiambo kichwa kama mkuki ilikuwa ni kichwa kama mkuki yake Edward Odhiambo ambaye naye pia ni super sub alienda juu angani akaicheza kichwa mpaka wanapata moja. Kweli tunaenda kwa drawing board na tutaenda pia kuangalia upande wa kuzuia kwa sababu ukiangalia hii ndio mechi tumefungwa mabao mingi na sio ati tumegorima mapata makosa zetu upande defending ndio imekuwa na tatizo kidogo. Tutarudi kwa drawing board tuenda kurekebisha na pia tutilie mkazo upande wa ufungaji tuone kwa game next kama tutapata mabao na tupate ushindi. Today we dealt deep into our tactical play. We needed to be sound, we needed to be smart. We knew we were not going to get too many chances. We needed to be smart and the boys today has been very, very impressive in terms of tactical how we played, and we are very happy we managed to get the 3 goals. Kamano nyakora mojo mano tugo mano mar Gor Mahia ntie gol moro kanyo ma Ulinzi olocha bene ng'ato no kong'eyo gon Patrick cha ni gola birano Casemiro ne dhi loyo mana kine machuok bang' mano achiel kachiel the results motingo
tuke mamoko moting'o mano mar Gor Mahia tuke mamoko mano goduchi manyoro nyaka mano ma Shabana mano nitie kata mar Tusker mabende kama ne gintiere kendo achiel kachiel kanyo kama wanyalo mana yudo mano kapok apenjo wenda mabende wan godo e studio kanyo jolony e wechegi mag tuke achiel kachiel wadano results gi mondi kapok wadhi kamachielo ni mar mano e duoko moko mantiere kanyo kapod waritogi kanyo koromo gi jong mana mondo mi wakoni kanyo ni ginto gi chal nade mano kama wabedo kodgi ka achiel kachiel mano duoko mabende ne wayudo kanyo odiochieng'no manyoro kama gintiere ka e Shabana FC gol achiel Kariobangi Sharks gol 2 mano loch ma Kariobangi Sharks mabende chal ka gima nitie maliekore ni Shabana nyalo riembo technical bench ne ginyiero kogalo tok bibi nyakoromo gi jwang jomkate kaka no de Gor jogo nyiero kabisa aya Tusker nogoyo Kakamega Homeboyz gol 2-0 KCB Amodhi achiel kod Murang'a Seal ka Gor Mahia gola gunde dek Ulinzi gola achiel mano loch mabende omiyo kogalo dhi thuolo mano e chung mar mano league maduong' ma pacho kae points adi 10 bele AFC Leopards mano godi weekend macha madari mane goro gochogo emotimo gicha kama ne gintie yene chelo chako oditie Ng'uliso Dembe gonde ma odichi manyoro kod chung mar league mano ma pacho kae kaminene kachiel nyaka sani ochung kanyi Ero kamano Nyakleo amor nyane pap kendo gimanyo mora nyebul nyopangi kendo jog jaro ne nikoni to jog tane nikoni pap nyomit nyo pangre ng'ato koro nye nikare kendo nyo mora ni yo makoni ni winjubul makoni ni jokoni be winjubul makoni ne 90 minutes kamor lilo nyithindo bende nyoro ne bang' loch cha nitie kanyo gi chier but Kleo gimoro nitiere kende manyo oniniega mana dwaro na penjra ben wan se discuss ka last time ni to players mabire gorgi bende ne gin gine mag technical bench koso ne gin mana ne go picha gi patron tikelo gi nikech kirango players mane obedo signed te to ne gine national team kirango gi sani ng'eny gin mene bench to ng'eny gi bende moko bendo wuok to kineno kendo call up mar ginene ok ine kata achiel mano manyiso ni onego beno warango ni to sasa modwa sign player nikech kigolo player manyo en national team player ticha kiduoge to bede bench oko perform chako miyo players call up bende no kasraj chune ni koro dhi na KCB badi okinene Kibwage bende sani to kata kineno goalkeeper maro sani okosebedo koyudo playing time manyiso mana ni seche moko keepers moke ma emok gine momiyo ineno koluonge koro mago gin gik manyako rangi but gimana ilo wacho Kleo ni mai koro kama koro dongnwa league ni makoro wadongo nikech FKF osegolwa koro league ni ba focus matene ni sani wan gi point apart wan gi FC Waingo mana gi gol achiel ginene game achiel matene ni kata ka giloyo to pod wan kama ber matene ni kama koro wachomo ni gima koro anyalo na nyisi last time ni ka wanyalo yudo point 9 makoro wan malo to sani koro office to gi technical bench gi chak rango oko ni squad mo wantiere godo ni bendo onyalo konka timbe outside the country mane makoro nego warang nikech pod ok aneno ka timo mora in terms of building attacking gik mang'eny sana pod wan gi nini nikech wasebedo kwa concede gonde koro mago be onego ben warango ni even though wasebedo ni Frank gi Sili pod wa concede gonde Kibwage ge nani gi Frank pod wa concede gonde Kibwage gi Sili pod wa concede ang'o ma nyalo be notimre kanyo mateni problem poni mbele ka ineno kar holding defensive midfielder ka onego be no warango wachako rango chon wago wang' wachon wang' ni Kleo maka kwa se donjo kacha mwadhi e federation kacha ginene Champions League to koro wang'e maber ni kama focus marwa en tingo kikombe no nikech wasebudho sana kapok watingo kikombe maoko koro mane gima anyalo wacho but Kleo so far so good ingeni loch no Kleo loch no kigolo win ene mokelo osiepe na gong'eyo gine technical bench samuloyo kata dressing room bedo gi kwe kendo mane mamiyo momentum ma next game kendo ufocus ingeni samulo uno to kata focus bedo matek but aparo ni gimanye ber ni jogo no timo gimilo ni comeback bang' wito go game ni team matin cha taparo ne nitiere kaka
nyegi bedo psyched kabisa nitie kaka ne owuok kodgi manino kaka nyegi biro game no kaka ne gichaka ni pap daka matin waseyudo penalty to nyi neno ka nani bende nyoro nyino ka ni malo kabisa mage inyiso jotugo ni itiere gimoni consistency Musa Mohamed onego bed consistency emo miyudo kaka na seche moko lap nyalo bag nikech ober kawuono kinyan piny ober kawuono kinyan piny aparo ni consistency onego bedo go mondo mi o an call up a national team majlis bro bedo a plus to our team and a plus to other young players. Mano Sharif. Sharif. Yes. Oni Musa Mohamed kende chake duoko wa Posta Rangers kama Sharif Musa. Kama nene mapek. Tuko mano boko ganda inya. Giduoko mano yule kama na inya team Liso Dembe. Antiere iri Steven. Inene yo machalnade en kinde mane geno ni ngwech di bedo mapek ahinya. Diponi FC ochiwo league ni chon. Kozo en chon mar wacho league ni bose chiwo. Luore ada wuoyo gi par ariyo kaka ng'ama ong'e mpira to kaka jahera mar mpira. Kaka jahera to wan kaka omedo kierno. Ono kera molware chunya ora piyo dhi kode. But kaka ng'ama ong'eyo owacho ni pok ong'ere nikech kwa ng'iyo mpira kata mar Gor Mahia pok nyiso tugo moro manyiso ni gisechopo kamoro makoro sanie to ng'ama biro gi kalogo. Wich pod gima nyalo timore. Nero ka samoro timbe moko ariyo do biro mbele kanyo machak rednwa mwadoge drawing board kendo. Nyane mpira manyoro Cleo nyadhi pako mpira no gi par ariyo. Ulinzi Stars kanyo nitie yawuota moko ya wuya uchiel. Kara manyolo waluga dis kidho. Professional football ne mokwongo go Panthers. Kato wuok kanyo kodhi Ulinzi. Koro nya pako gino gi paro moro ariyo. Koni an gi nyithinda to koni bende in gi juogi. An gi juogi. Koro gino nya beto baga matin but en mpira mamit. Ada wuye sector moro ma samoro nyok ji ok oneno ahinya but nyo entiere kacha wanene gino dwa lidhe odembe dwa lidhe matin to weye oko. King'iyo team mar Gor Mahia sani nyocho aonge sama wach mkate kod kumoke duond Gor. But adwa wach ni malongo. Ne ode nani ocho kudoke meeting mar technical bench to kon coaches ni samoro tiere mapira dwaro ni goye gi skills. Gome wacho maen makleo nikech king'iyo tuk Gor Mahia iyudo ka watugo maber ndi to kopono maknwa Sharif Musa to chako mak Kapen to goro rumo. Koma waji ariyo gomo wagi maber ema miyo nyithindo kacho no timo wacha. Nikech kok wanyal kalo kanyo gigonde gite king'iyo gi joge gonde ma Shaida Sharif ne momiyo penalty ochako miyo gol mar ariyo winja mara adek nyen throw ball ma bende nyowuok ma from the wing which means kok wanyal tiyo gi offensive wa to warumo kwa idonga manyalo mako wa offensive moko nyakalo to wan warumo koro wadong warito ni ng'ado kieda ng'ado to ng'ado kang ni ng'wonwa to go wamano lande wewa iwinjo on go bedo wang'iyo ni kijana ma ng'ane iluongo ni Duang is a very good player iwinjo on go man kaka wanyalo keto kijana no monya bedo productive kanya ng'iyo mpira manyoro Duang nyogo chalo ng'ama go deep six same to Alpha same to Morrison koro midfield wakaw poni mpira dhi mbele to yudo maka ntie ma Sharif Musa Ebeneza gi ng'ane Kapen jade kende and gino nego wa samoro on go bedo wang'iyo gini mopogore ocho kudo kubedo piny to seche moko bwa loko e paro kako bedo ni digo to ng'e ni koni yorgi makose dini kanyo tido kori ni bedo neno kama seche moko bocho pe ma koponi odembe kawuono ok nyal tido baka Cleo ma kawuono jugo dwar kuom goyo masudo to ko chimuno gibro ligi mag Cleo to kido ka ocho more ma kawuono gini ka kidogi no dogo bedo piny wacho ni kawuono en mar ocho gini dhi mana maber. Yes, bro konyo kaber kabisa. Masa moro bende nyabedo ni mana gima bago gi nikech kuma jede kirango tuke mokalo duto ko mak jere oto mano bende kaka olore tugo mar Posta Rangers mano gando chako wacho ni jogi to bet. Nyithindo gi obet jogo kokonde nyithindo gi obet karo mak mana jere Kapen omaka Sharif Oksudi koyudo to kanye kama obete. Leo magi iluongo ni technical approach. A tactical approach. Matini approach mar nini technical. Ang'o ma gisomo kuom games manyo gitugo. Mane ema Steven wacho. Ni ang'o ma nyisomo. Matini ni kapo ni omako offensive marwa. Matini midfield to Gor Mahia chon our strong point en ga center midfield. Ibil mpira
koa piny nyaka mbele. To sani yudo ka mondo wabel mpira katikati bedo tich matek. Bedo matek. Ahinya Ocho antiere iri kar kae. Ang'eni in gi tuki weekend isebedo kod mamoko bende kichano gi mana kacha kama gintiere. Kidu thuolo mano mar rango kama sine team maru ntiere nyaka sani mano mara Gor Mahia. Omi paro machal nade nyaka sani points kama idwa ni wego AFC koso pod da manyo points moko gap ni mondo mi umede. Okay, aparo ni keleo kama wantie nyaka sani en kwan kama ber. Yada wuoyo wach mana team mar Ulinzi. Yani ok ang'eni coaches moko gi akian gi kalo kanyo nikech training gin tika training bedo. Ulinzi keto nyithindo gi pre-season training kata seche ji nie ji dhi tieko league. Winja. Mane mineno ka koro kata kineno kaka Duang Munywa golo Posta Rangers to gi nyithindo mano nyiewe national team. Seche mane gine national team nwatimo pre-season. To pre-season man watimo cha kanye mitime training malongo. Seche gine gionge ne gine national duty. Ka giduogo to ichaki yudo gi jok monyo coach wuogo from pre-season. Yudo ka kendo pogruok nyaka bedi. And biro kawo gi time. Biro kawo gi time mondo gika chap. Mano biro ka Duang pod fambo yudo ka Siraj gang kech seche ka wan watimo pre-season to gin ango gin game. Ka giduogo yudo ka jogi to sejel from pre-season ka gidhi. Then nyaka koro pogruok bedi. Mano miyo ineno ka samoro ineno ka jatugo modonje mid-season either inyalo flop kata inyalo timo inyalo kachi nikech training opogore. Koro Ulinzi coaches mag Ulinzi mpira okene endurance and strength sechete. Kisi jobe jithino nyaka ka ball passes to tiwega nikech one season. Yudo ka zado Ulinzi ni piny nikech en training mar physical 90 plus. Man is not the case. Coaches ban Ulinzi. Tafadhali. Sani kuro wachako gi pre-season to mpira kata mana week training. Inyalo chako gi loading Monday. Lakini kaki chaki Monday ni kaka pressure dog page towards approach the game. Mondo nyithindo gi sani ro ka ti Ulinzi chuny gi dwaro mondo gigo mpira. Lewi jaber. Lakini the system is tired. Because the type of training magitimo. To one go sani neno ka kuro ndalo mono ka uga unbeaten gi Natal. Kineno ka koni kama kuro the tactical and the technical approach of this tactician pogore. Natal wanya donjo ka cha tuji donjo sik stadium to jigo gi touches mo ka ma please to timo nade. Nikech gik mang'eny no timo pre-season. Nikech yudo ka ko system in gi games adi mirago ina season. To mondo this system ni otimango obed ready ne hona fixtures gi te. Inyaki ng'e training mitimo. Mano nyawo jo Ulinzi nyaka ng'e. Kendo ginyalo relum nikech giga ina. Then kicha kiduogo player. Jatugo ma namba 11 gi namba 7. Offensive players. My friend. Inyaki bed ng'ama iluongo ni mpira and moments. Matini ka namba 3 kutamiku you change the wing. Inyadhi namba 9, inyadhi namba 7, namba 11 biro. You change the position. Koro miyo ng'ato oksomi nito. Apart from the aspect mar coach, one aspect mar God manomi. Kenya saw me 80% talent. Coach is only to add 20%. Then it's no number de kutami. Ino ka gi swift. Mane ki be youth team ti do ka anegi bilungo ni wen moya to gi Max Otieno. Ko tame kuti do ka gi alternate. Then ino ka koro nyaka ngi ngamo yude. Nikech then watimo nango ka ok ni wabedo ni wanyalo somo. In wasetemo. Monzo samoso kete bench. To in mumi na fast. In mi keto gini bedo obvious. In fact, players, and give me believe Gani, we sign all the equal players, like we have the first among the equal. Then it is you as a player, you need to get to the first among the equal, getting you get to the second among the equal. In Kenya, coach, to you watch your pele ni when you're bring first 11. To kicha kidugu ni kaka job munge icha kele to kelo jobe ni we can nyaka bed unpredictable. Sasa ni the Manchester United. Bruno Santos beat nyaka gige man Beckham gino keto. Nyo se biti ginyo nikeja to na Bruno no ido ko lungo mbeumo to ko ne adwa ni bed kama you open up the body takito ni kama but being ni en ngama intelligence if you they catch any they work on him to out ampata nikisha no wuo ne intelligence that intelligence ungeyo ni manya lo mbeume ungeyo ni manya lo amada ko ido ka you can as a player nyaki bed ngama unpredict as you as a player okwo wan gi jatugo machalo kamano Gor Mahia sana wan go magete Gin intelligent. Gin intelligent. Emmanuel get 9 points clear.
Ponda Chelsea golo. Sanya kuna moja wana ne table mano ma KPL. Table ma KPL kuna moja mai chung mar league mano ma Pato Kai. Gor Mahia ni namba achiel kacha, achiel kachiel kama nya yude kanyo kae to bange en kata gi points pra beach kod adek. Mano 53 AFC Leopards kata kod prangwen kod adek. Jok manie 40 and above en mana Shabana mantiere wiye kacha Shabana bende ogo mano dichino manyoro. Ino jok mose tugo tuke 24 kod 4. Nairobi United ema pod omeno menyo kar kae. Ineno mare pod en 21. En gi tuke moko adek kanyo mapoko go. Tengeno mara ne obogogi kendo mondo miyo chopi. Points apar go. AFC Bank osewito tuke gi TM Odembe mana mapiyo wiye ka dakika achiel waduto kamano mondo motieke. Ambani ne owacho mos. Owacho pole. Fans ma ok en kama onego bede. Osipa moro ka oduogo wacho ni gima kama wenyano kare chiro wacho. Bibi bredo go wagoya ka to jolengalenga. Mafans odonje pap mowacho ni Ambani must go. Mono kama ne gintiere. Kendo giwacho ni ok wachul siling 300 no biro neno upuzi e pap. Ni go ugi madhare. Moko rwako nyaka jacket. Wacho ni waumo. Wana na Cleo. Aparo ni mara Ambani chaten beef. Enana beef ok gidwar coach, ok gidwar Ambani. Kech kama Ambani osekelo gie kata mana for the last 10 years po gibedo kama sani gibedo. Pa efi boko beto gor. Kore enana beef enana nini moro ni owadgi chairman en gine nitiere gimoko sort of sabotage madwa timore. To Cleo ka awacho gimoro matin ka kumocho. Ingeni team kaka Ulinzi ne giwilto gimoro ni luongo ni kalja nitiere ga kaka ne gitimo. Ulinzi no tingo mana jolweny lilo. To sane Ulinzi otingo nyaka nini raia. To raia ni kubiro training mimiye munyiso gi ne miye to ge Steve Ochola masani coach musiepna. En training ma gin gi sama gichimo training giparo ni gitimo training gi gine margi ka gini jujeshi te. To gikia ni magi nyithindo ma moro wuok Panthers. Obiro manyo pucha nyore ngogaringa to kor kunininga. Kori idwa kete gi ngwech ma wiyo okti. Coach bichelu nenga. Mono ngwa pusi. Coach mane dwaro gani ka yudine. Dube. Dube. Ni dwaro gas. Manyo gas. Mara bena manyo gas. Nande mo manyo no pale. Manyo Pero dwaro gas. Gas dwaro ingine jajesi kaka dwaro gas. Raya dwaro gas bor. Dube ya sao medwiti. Sao medwiti. Kama nani mokata ki Boniface Simbiri. Beni Boniface Simbiri gine mara weko ruka gocho. Sana yake ini. Mako kore joko na umanye gas. Inegine ki gas. Gine kisema gas no mage yode. Ligi no bichunade. Kumi Otunga. Kina nina kasara. Ligi ni kuma ber Cleo. Ligi kaka sani ligi makanya kachalo. Kiana ni kuma ber sana. Ambani nyotimo gimon go bendi ngato timo. Jatelo ber machopo kuom jo otiyo negi. Kiwinjo ywak gi tiringi chopo kuomgi, gimi pachgi, imbende mano medi gimon go bene timo. Samoro gimon din timo gima gineno ma samoro inokine. But gima da kwero kabisa yani hooliganism. Hooliganism pod donjo e pecho ma Kenya. The time kana koni ni kopono pogo fans magor ma yaka no gitimo last time. Nyo no kanyo tich mayot kabisa. Nyo gine na chiel kai to yudo ka jo weta wer koni watgin kamora chiel tu kanyo tieko ko biro mosogi ko jo kata wer mana anthem jo wer anthem baten kamora chiel iwinja mi otich mayot fans custom pap kaka ne jo FC timecha okomin ni ntiere ni kwa lose to koro wadhi nego coach come on yes on go benia kwa lose no to wan gi channels branch ka branch ni gi jakom gin gi leaders wa kijon jakom ni agini kudo wi okatanga matimore to gin wakao itero ne jogo telo Ambani kaka nyobedo cha to winjo wach no to duogo kuom to nyiso gi matimore koda riembo coach to wakaw boycott wa bire pap to kni ani wa boycott no donjo waketho gik matimore pap wago jotugo wago coaches samoro en bende gino kre mare no pamba ko nyalo lakini otamore ero kamano mano paro mangi mantie kar kanyo to ande tiko twag ni mar EPL tala chako kodi Ochola league chal kama nyakora mo jwang wasaloke ke nwantiere duoko mag league mano ma EPL mondo notieko kada higa dek mabiro mar mondo mi warangi ne chal nade mana kaka table chung nyakoro mo jwang Arsenal, Man City, Man U wawegi kanyo ntie jok mago mini tournament kam luongo ni top 4 tournament en Chelsea, Liverpool, Aston Villa
Ochola ntiere iri Arsenal oyudo loch margi ochiwo gap Man City otimo gima gitimo weekend achagi mane drop KPL ko CPL aparo ni EPL ni kama na paro mapiyo katwa aparo ni Madari Bob Mundro ja socket chunye kumokwe philosophy man okel Madari chando jite ngata wan kan neno kaka onogocho kode ni watonya man philosophy man kacha cha ni football koro ka bire koro then jok machalo man ni mindset kaka Willis Odembe masini yana mo believe in mzungu kata wasani ni wasecheje philosophy man Manchester kana kitugo ne wan to ko bi mi technical bet why embrace jog mo ngeni bana gima ngata nyati moko kuchu wabo nyalo timo ndo ka jog kadhi EPL Cleo jaduong no wacho ni samoro ko bibedo kanyo but the glory is there odhi to wenwa nyathi manyako kore no ka neno ka wangni no Arsenal Big League osedhi nikech king'iyo kata kaka ogocho Nyasaye man kore kata king'iyo kaka obiro king'iye mos king'iyo na Everton mos ndalo mochung ne ng'ato to chung ne ng'ato kineno ka Everton mos gi jaduong Moyes tendo ka nyokier mochako yudo win tendo ko odhi mana kaka kineno kaka paro no ko dhi no to dhi adhiya but prediction to kawuoga lakini wangni taneno ka gima jaduong wacho ni samoro oneno gimoro kucho tayari to ko bibedo to gimoro nyalo bedo maybe samoro kechingeni Nyasaye Ibrahim no konni Ibrahim poko nyuol tiko ne nyithinde bedo mang'eny ka kuwe mana tienam to onge nyathi sechego to ka but wan tie to ere to onge mano miyo kaka jaduong onyo support Arsenal sani onge lakini nyithi Arsenal to chalo kuwe mana tienam mano ka gin kamoro ginyalo chopo kamoro otonga ero kamano deni ka Ochola kona weche mo makamato okawatni mia mora ahinya ne mor Said otonga kamene kama ochuwe kanyo kwa tieko Cleo neno league ma EPL dalili do chalo yamo ugo kochiko ko Arsenal koni Odembe gini nikech nyathi moro nywa oro ni mondo mak no tiendgi wabwa jok gi mar Man City ni to Man City nyokier kapoko chopati Arsenal koro waneno ni yawa ko ne do wiwe chien goni matin wan bo bede wi kanyo next time ko pone omilore onyalo mako nigo koro Manchester dhi bedo namba 2 kaka nene nikech momentum Arsenal ligo sani gimoro nyachier ne ng'ato ipile oneno kaka romo sama kama tido ka samoro osachako kier kaka picha Everton jadinyo ogoye dwa wacho ni dalili moro podonge but nyo goyo Everton Man City nyo paro nyadhi loyo mpira manyo go nyoro chate embedo chako goye koro gir nyiso ni Arsenal ni kuma ber and ginya kaw league ginyalo kacho ni gidhi kaw ginyalo kaw league ka ginyalo kawe no podo gin kuma ber ahinya na koro redo okanda nyaka riri kata ka gintiere mbele kacha gi points ochiko weche mapuntiere karka une mudhi kode Odem Cleo gine wadhigo kendo aparo ni igani ema Victor Tino maka juma dhi keto kaka wanene bende wach Arsenal uneno nadi mano do gimano gadier then imanywa Ibrahima Bayao obi ono gik mano wacho kacha mariga to gosiepo moro mane wuok ronga iluonga ni nga mano wacho ni Rice onge kuma nyalo timo aparo ni ibro luongo gi JFKF mondo wache odogo nuo gima no wacho kamano but gima nyalo wacho Cleo ni mana kaka iwinjia osiepena gi osewacho mpira seche moko bedo ga gi ateto setemo to iwinjo ka wacho koni pile ni mpira mane Odegaard goyo ne ok nyal miyo wakaw lige yo mayot nikech samo dhi mbele to dok chien mpira sani ineno ka Arsenal wuok ka Rice wuok to Subamedi to komie Enze onge mpira madok chien eze tere mbele kora paro ni mage mpira masani koro wadwaro league mondo ikaw Cleo league okochuno nyaka igoyo sexy football manyicha atiki taka manyicha Arsenal gocha osenyise ni mpira nyalo kaw kata mana kigo chuodho tikaw league ne mane omino kaka Man City ni iluongo ni Chelsea nego mag keto bas to gikaw league gitima ngoto gikaw league koro wanto ji okonego beni koro sani koro ji olokoga ni koro mato mpira mane mikaw do league ni ne wago mpira moyuothore go to dhi wadwa kaw league sani koro yuothruok no wadhi range next season ne koro mojo gibi go ka mari moyuothore gago ya oking'eyo ni nyako yo machalade penjo kache mbui Arsenal ng'weyo kombe mar league mano mar EPL Man City gima nyalo tamogi wach maduong' ahinya ma pontiere kar kae nyakora moga jwang' penjo mabende oseduoko kar kae duoko mabende gimiyowa kar kae ni maka Sampesa interior so wacho ni gini to sedhi machalo osewacho ka ni manyudhi gi league ket wang'i aya wacho ni ero Simba ni mane wien
Warineno kana ng'adhi timore. Dongo Chris, onge rach, but gima ng'eyo ni Nyasaye oseng'eyo wuon okombe no. To mana gi sani, to ken Arsenal. Kare ng'adhi kawe, Manu to ok nyal yawa. Wacho ni ero, Manu dine ochako chon. Gini dekoro gidhigo, kendo dekoro Arsenal ni kama tek. Nakoro Mogjuang, mane makelo e giko. Erokamano Steven Otunga, Willis Odembe kachiel koda ka Woseme Magawa. Kennedy Ochola, erokamano ahinya. Obiro kolwa kar ka. Weche tho, jodala gi pon kale midhiero mopogore. Walemonegi. Mago jo nyatike. Kwe mondo bedi, nyatike kod alwora mar piny. Anyinga Cleophas Oluoch, jakismo kanya kwar mokew nyaka sango. Oriti masani aweyi ka elwen VOJ mar kelo cheno mar kaka wanene Ramogi Radio kachiel koda ka Ramogi TV mana ka wantiere kodi kar ka. Achiel kachiel. Kikidhi mabor orad sang'wen cheno mar mbako romo. Ochako dweche manyien kaeto twakonwa penji. Olemo mar broad based bi nene. Entiere koso onge. Mbaka mwago kodi saa 5 nyaka saa 7. Oriti masani.